Tarik Prario. Mondo wager Kenya. Tarik Prario. Marapar. Freddy Jakadongo ni Kawashin. Umoja 3 stage. Kagundo Road. Omera masujo ken masuja. Kaonge angla. To angla be ken angla. Kok mana Freddy Jakadongo. Madisco FM. Jaluno senyual jara janyade to managi Freddy Jakadongo Tarik Prario Oktober igani eni wadhi wachamu masuja Kawash in Umoja 3 stage Kagundo Road gi Freddy Jakadongo madhi kelno de masuja rave donjo gore piny mana katuno siling miadi Madimo mina dhiambo jala Freddy nyathiga kodero Jogo endo mane tabudo kendo maene en shwani eti nyiero ni kanyo mar cathedral iluongo ni MC Omari Nash to gi MC Onyulo Freddy nitiere moko mwakenyala Chinde tu Freddy nitiere moko mekenyala Imosona Edwin Olwea Onagi nitiere moko mwakenyala Kenya nitiere moko mekenyala